somo. To Suba kar ang'eyo ni gik ming'iyo ng'eny nikech kata kichake iduogo ing'iyo wach mane kidhi Seattle nyaka iket jo Ugenya, nyaka iket jo Uyoma, nyaka iket jo Alego, nyaka iket jo iyudo ka en gima duong' to lemo gin 10 kende. To bende iyudo ka samoro iyudo ka ing'iyo dhoudi giduoko lwedo ne joma nokonyi. Iyudo ka thoth counties gi koso ng'iyo ka ng'ato bende nyalo tiyo tije nikech kiwacho ni thoth counties mag Luo onge dongruok makare. Dongruok chako gi jotelo miyiero. Ang'o ma jotelo gi nyalo timo mana ni kata bedo ni wadwa ni wanyuak mine rowere to wadwa ni wanyuak dhoudi mondo wang'e to bende wanyuako joma biro tiyo e gwenge. Joma nyalo tiyo ok wanyal koso e county mangima. Gini nyalo tim ni yo maber ma jomoko timego en ni kapok ochopo chieng' miyiero jo county executive samu nominate MCAs ka. Ing'eni naneno ka migosi Laktar Otienda Molo ywak. Ni to ere kaka MCAs bedo nominated to rarieda sub-county mangima ok oyudo kata chiel. Koro idwa ni sama ing'eni ibiro we rarieda oko sama iyiero county executive nyaka imigi MCA moko buora mondo ibinyisgi niya nikech county executive chuok gitin emomiyo adwa ni in miya ji 2 kata 3 mondo akete county assembly jogo pod biro feel niya at least nitie jogi e face mar sirikal cha nikech sirikal opog diriye mag gweng' nitiere county executive gi county assembly. Koro sami se kawo jomoko buora ikete county assembly ok gidhi bedo gi ywak ahinya ka gineno ka onge achiel kuomgi manie county executive. Koro gigine onego ng'i chon mang'ini to picha ma odwa kete county ka chal nade. Koro apani makosa no notimore ndalo mane gitimo nomination nikech naneno ko Otiende no ywak ahinya. And adier ok en gima ber kendo ok en ratiro ni nyalo we sub county mangima ki nominate MCAs. The moment mitimo mano nyaki bagi gi county executive moko achiel kata 2 eko duoko wang'o gi tielo. Koro ywak go biro nekech ji ng'iyo gini nekech ji ofwenyo niya mwandu mokele county ok unyal yudo ka onge ng'at moro mochika dita ka mitoke cha ni mae madhi kama mae madhi kama. Mae wawang' wakanyo kapok apenjo